Elizabeth Otieno. Gikone obila omako Achich ma itudo gi nek mar Barakodur ma en jarit mar mama Ida Odinga. Collins Okundi omaki gi obila mag okwach kich ma Eldrit kendo obila ondhiyo koda kabunde mayangore nonyocha otiyogo enego jarit no bang' gwandruok e kindgi. James Okoth miyo ler mathoth. En apedha ma obila osebedo katimo nyaka masira mar nek nyocha timre tich abich gotieno. Collins Okundi ma ene achich maduong' ewi nek mar Corporal Barakodur osebedo ka pasore ne obila kendo ka en kod bunde ma iyango ni nyocha otiyogo e nek mar Barak ma en jarit mar mama Ida Odinga. Obila ma osebedo ka menyo ndach Collins gikone oyango ni gisendhiye. Obila oyango meko mar Collins kokalo e barua ma ochwal ni ute fwambo manyiso ni Achijno ne omaki Eldoret gi obila manyinge Corporal Paul Manga. Obila no lero ni ne ojuko Collins kendo ma omae bunde ma Achich nie mar mosenindo Barakodur manyocha otiyo e chiele. Bunde no mar $1 mar kido mar Jericho pistol ne ojukego kanyakla kod risasi maromo 7. Report manyo chiu motelo gi jatend obila manyanza Karanja Mwiruri ne olieko ni ne giseluwo ndach Achijno bang' nek makochno manyocha otimore machiegni gi kar dak ma Victoria Gardens mani Kisumu. Barakodur ma osebedo kachiwo arita ne Ida Odinga nyocha otho kanyo bang' risasi manyocha ochwade wiye kod tiende. Jago machielo manyocha oriko gingo bende nyocha oyudo hinyruok. She took the risk. Mama Ida Odinga ma oloso ewi wachno okwayo rowere mondo owere gi mirima manyalo mana kelo masira kod achiedh nadi. Ida okwayo kwe ne anyuola mar mosenindo Barak Oduor. Miluongo ni Barak Onyango Oduor. Obo ai gweng' kar kae. To nyoromo gi masira mjo ng'ato nyogoe gi bunde bonigi. To gima daher wacho ni jok matindo weuru mirima. Waswahili wacho ni hasira ok dibedi ni min gi mirima hinya maka ng'ato kosoni ni kata ng'ato moso girlfriend ni tinego. Watimo mos ni family mare. James Okoth, Ramogi TV, Kisumu.